Geno mara en Rio Makare nyakwar mngajwang machiegni chenoni mar kage kacha nyinga Lydia. Okay, wachogi county ma Nairobi kama obila ma Kibra county ma Nairobi timo nonro e winek marawera moro mong'ere kaka Sospita Onyango Sungo mane en japuonjre ka tiegruok ma Kirinyaga. Wachore ne Sospita Onyango ma bende ong'ere gi nying mar oledhi mar bilionea Evans Akoko nomonji gi jonjore moko ma ok ong'e kinde mane entie kar tongona moro kama ne ochuoye gi pala. Rawera osebedo ka keto tipo mag mwandu ne mbui ka oriwo koda ka nyamburko ma bechgi ni malo ka oganda penjore ka mwandu ne yae kinde ma pod en rawera matin kendo japuonjre. Nyaka sani pok ong'ere kit ohala ma osebedo ka otimo. Kwa mbele ni jagoro mungere migao marita Dr. Raymond Omolo oyawo yanga chenro mabiro konye keto kenge mag noni kedo kod gilweny matindo gino mwacho ni osecho arita kwe e pacho kayo. Omolo kaachiel kod jolony e weche mag gilweny matindo olero ni nitiere dwaro mar keto arita makare ne tong' duto ma piny Kenya kendo keto chike matao kaka itiyo gi gilweny matindo ma thothne itiyo godo hataro mar chik. Omedo ni piny Kenya omako chung' motegno nitiyo kanyakla biro konyo tiko midhiero mosekel kaluwore gi tiyo marach gi gilweny kendo gibiro dhi nyime gi twak e wi okenge mamoko manyalo konyo ganda kedo gi kwe. Nairobi Protocol to address the issue. It is therefore important to support the Lexa Secretariat, which plays a very important role in coordinating implementation of Nairobi Protocol. Currently, our region lags behind other parts of Africa in terms of accession and ratification. The LTT provides a crucial mechanism to regulate the flow of arms and to prevent illicit trade. I use this opportunity to encourage all member states to consider acceding to or ratifying this treaty to enhance our collective security efforts. This is an opportunity for us to also craft tangible strategies that will shape the future of REXA and our efforts to manage small arms and light weapons across the region. As you consider the agenda, I want to urge you to bring forward strategies that will support the long-term objectives of REXA and provide clear, actionable recommendations to strengthen our collective mission. Serikal lando thuolo mar ndiko e tich jagoro mungere migao mar weche tudruok kod pinje maoko kaluwore kod jatije mar tije mag serikal Paul Famba. Ma en tok mane en jagoro mungere migao no Veronica Mueni Nduva ditiyo kaka jagoro maduong' e riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC mokuom dwaro ne jalma diher ka olemono oting'o bedo ja Kenya, bedo rang'iny mar somo mar degree, lony mar tich mar higni 10, bedo gi ng'eyo kaka serikal tiyo kin mamoko. Ote makamano ioro achiel kachiel e apisi mar jagoro kata CEO mantiere orofa mar 4 Commission House boma Nairobi kata e yor mbui kata e posta. Tarik mogik mar oro kwayo en kapok ochopre tarik 4 dwe mar 12 higani. Mag siasa mokuom jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ya Mombasa onyiso luoro ni mbii ma duond buch ODM e kaunti ya Mombasa kidek lal nono kadiponi ok bitim lokruok makare ten duond bura no e kinde yiero margi mochan tarik 27 dwe ni mar 11. Kotelne kod Betty Sharon ma en achiel kuom jolar lemo e yiero mabiro ikoni en ayanga ne kwan jogo madar kawuok e ODM makadhi e duond bucha moko medo idho gino magidwani orakruok godo osechegi mabende kor duond bura no ikore ne yiero jotelo mabiro tao counties. Siasa mag akweda gikoni achiel kuom gigo marocho chenro mag duond bura no Mombasa. Gino makoro gidwani tend ODM orakrego. Dawagi eki
osebedo katiyo kod nyinge marach ne kawasemiyo Raila to joluo oseyudo. Wan kaka joluo bende wan kod haki. An abiro Mombasa ka katin ajahigni 19. Sani akendo Mombasa ka, nyithinda odongo Mombasa ka, moko osekendo Mombasa ka. Koro seche madhi dala kuchi iluonga ni ja Mombasa. Kan Mombasa kata jogi luonga ni jabara. Kara na jakanye. Sama ji obet to iwachonwa ni dhiang' duong' ibiro pognwa wan welo. To wan welo wachulo tax wa kae, watiyo kae, gikwa wakonyo kae, wa campaign kae nigo. Lakini dhano ka ji osedonjo to ok wane lemo mag dhok. Wang'ni wadwaro bedo joyeng'o, wan be nyaka wayeng' maka ipogo ring'o to wabende waneno wakawo kanye. Wawuon ODM ni aitakuwa business as usual nikech asechung MCA ding'wen kendo adhi 2027 mar abich to ok obi bedo business as usual. Wabiro dhi nyaka party headquarter ma kata director kata o secretary general kata chama ma otelnegi mama Gladys Wanga wabiro chopo nyaka ire mwanyise our displeasure. Wan kaka mine waywak kendo wakwayo ni mondo omiwae kipao moro at least manyalo neno wachien ka nikech mine tiyo matek to onge gima gi aye. Vijana ringo chama nikech koro gineno ka onge gima giyude. Jo-Kenya kwa mondo mi obed motang' kaka gitiyo gi yedhe maong'ere kaka antibiotics kawachore ni tiyo marach gi yedhe go miyo ok giti maber e del. Puko yedhe modong' oyaye bang' tiyo godo bende wacho ni ketho alwora ahinya to lowo mar puodho. Lakteche wacho ni ng'iewo yedhe kapok opuodhi gi laktar bende en achiel kuom gik mamiyo ji tiyo marach gi yedhe go. Jopur bende ose mondo mi owek miyo jamni kata gwen yedhe mag antibiotics ni mondo mi gibed machwe kata gibed gi ngima maber. Animals, humans, and indeed the products of our farm. So you also need to be keen antimicrobial use. This week we are having activities just to sensitize the people in Murang'a and actually even the whole country about proper use of antimicrobials or antibiotics, because we have realized that we have misused these drugs, not just through the healthcare system, but even as individuals, where people now can freely go and ask for these drugs over the counter, how people are even using them in animals. We've even heard of instances where people are using these drugs in chicken to fatten chicken. So what happens in such scenarios is that these drugs are left as residues in this particular, if it is chicken or meat or eggs or in crops, they are left as residues, and at the end of the day they will land on our plates. So when they land on our plates, we are going to consume them, and what happens, the time we will need to use this particular antibiotic, it may not be effective against the... Another thing that works really well is prevention through vaccination. A lot of diseases where we are treating for antibiotics are actually preventable using vaccines. So follow the protocols for vaccination and you will not need to use antibiotics in your production system along the way. Dul makedo ni ratich oganda pacho ka KNHCR okwedo medruok mar nek e pacho kae lwenje magudi gi kit chwech kaachiel gi teko mathoth mobila notiyo godo kuom rawere mag Gen Z e kinde mag ng'anyo. Kalore kod report mane ogol gi jatend obila mawacho ni oganda maromo 97 oseto ngimagi e dweche 3 mokalo. Gikwayo sirikal mondo otim apedha mager maneno ni achije mitudo gi time makamago omaki kendo oluw godo chik ma pacho ka. The Commission has documented 1,376 arbitrary arrests, as well as 610 cases of injuries from June 18 to November 2024. These injuries were sustained in the course of the demonstrations and ranged from deep fractures, bullet wounds, soft tissue injuries, and inhalation of tear gas. Most of the injuries were inflicted by the security officers against protesters.
Sirikand kaunti ma Homa Bay oketo koke ogirimiti gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Raia Trust maneno ni jopiny e kaunti no onywande chenro mag dongruok ma piny owacho time kor gwenge mondo mi giyud dongruok kaka winjore. Raia Trust en riwruok ma ok mar piny owacho mosebedo ka ochung'ne dongruok makare e kauntis mopogore opogore kod jowach kawo jopiny kata public participation mondo mi jopiny oyud dongruok manyalo loko ngimagi e kor gwenge. Ogirimit no ma ong'ere ni Service Charter no okete kogno gi jatend migawo ma ochung'ne telo makare kod tudruok e sirikand kaunti no Grace Osewe kaachiel gi director mar Raia Trust e pacho kae Oliver Waindi. Mokuom gigo mantiere ogirimit no oting'o yore manyalo jiwo godo chenro mag kawo pach jopiny e dongruok ma sirikal timo e kor gwenge, miyo jopiny bedo gi ng'eyo e wi kit dongruok ma piny owacho timonegi kod keto chike makare maneno ni yore mag dongruok ochopo ne jopiny kaka winjore. Ne wawacho ni nitie gik moko madhi timo ni jopiny. Her Excellency Governor Gladys Wanga nowacho kane obiro e telo ni kae sirikal ni en sirikal ma jopiny, ne en sirikal ma weche jopiny ema tiyo, ma kata ka wan gi weche ka wadwa ng'e ni to ji dwaro ang'o, wadhi wasiko walalre okang' kokang' walalre gi jopiny. Koro nyocha ne wasewuotho ma wawinjo gik ma jopiny dwaro kuom sirikal, obed ka sub county gik ma gidwaro koa kuom sub county administrators wan gi human resources ka gin weche mek tich, weche mandiko ji, weche kaka ji obed kodgi, jotich county nitie kaka gidhi, kaka gibiro, kaka wadhi konyogi. En bedo gi ler gi ratiro e weche mag dongruok to gi mag county government kaluwore gi weche mosenene Kenjwa ka ma ji mang'eny bede mudho ka ochopo kar dongruok gi weche moko madhi mbele county. Oko mabe ka kende kata e counties moko mag Luoland, obed Kisumu, obed Siaya, obed Migori. Koro kwa jopiny mondo obed ka limo county government mondo ne kaka dwachgi inyalo tim e yo moro maber kaluwore gi charters gi. Telo manyien mar jod bura kata jo Boda Boda ma Halego Songa sub county ochako chenro mar keto lokruok e sekta no kuom riwo wi jo apiko kanyakla kendo otiyo kamoro achiel. Jakom mar jo apiko ma Halego Songa Boda Lik lero ni gin kod chenro mar keto lokruok e sekta mar apiko e thuolo mar higa achiel mabiro maneno ni jokanyo duto ngimagi olokore ahinya to e yor ochumi. Wechegi kod jo apiko mamoko mopako kwe kind jo apiko kata kamano e kinde mane gitimo yiero mag gewuok. Jo apiko go singo mar tiyo kanyakla kod jotendgi moyier maneno ni gidongore kanyachiel. Yiero ma Westward nyaka sani chakro okinyi ok waseno gima rach, to wamedo duoko Nyasaye erokamano kuom jogo mabende obiro siro wayiero jo Boda Boda sector mondo mi West Alego wabed kod jotelo mabeyo. An kana chung e kom mar security, assistant security, to mar na onge ng'at mane laro koda kom no nene lieth ni joma moko. Koro an adhi kine na chung na rito na chamo muma tarik ma jotelo nomiwa dhi chame muma. Gima duong' mondo warit sector mar Boda Boda obed united. To gima dwa medo dwawo thuru kamoro achiel mondo wa change sector mar Boda Boda. Yiero ni wasetime Usonga, wasetime West Alego, South East nosetimo margi. Wadong' kod North Alego and Township Ward. Kwawuok ke wachomo North Alego mwadhi time exercise machalo kod ma. An gadier within next 1 year mabiro Boda Boda sector ok dhi bedo gi machal kama. Waseneno lony makende kuom jo halawadwa ma jo Boda Boda ka gikelo horok makende, onge lweny mobetie, watimo gikwa kod muolo, to ne nyaka aspirants bende manino chung' gibende giluwo chike mag yiero nyaka awachak sokinyi kendo waikre ni tiyo kod jalno moyudo loch nikech koro en mobiro bedo jatendwa. Jala ma uso mwandu mag mtumba chiro ma taxi park kaunti ya Busia ywak ne okang' mar sirikal kaunti no kawo madwaro ne gidar ma ok omigi kamachielo maginyalo dhi. Johala go oseobila mag kaunti no kuom rokogi ka giwacho ni gologi kanyo biro rocho chenro mag ohala. Koro gidwa ni gavana ma Busia Apollo Tuoma ong'e kaka inyal konyo wachgi no.
reinforcement na marungu. Sasa tunashangaa reinforcement wanakuja kutuchunga hapa ama kazi gani wanakuja kutufanyia hapa. Na kama kuna shida na wafanyabiashara wa town, kuna watu umeweka kwa idara tofauti. Kwanza kuna town clerk, anafaa ongea na wafanyabiashara ndogo ndogo. Wa pili kuna town manager, anafaa ongea na wabiashara ndogo ndogo. Wa tatu kuna waziri wa land, anafaa ongea na biashara ndogo ndogo, na kuna waziri wa trade. Inafaa kama kuna shida tunaitwa kama mfanyabiashara, tunawekwa chini pamoja, tunaambiwa ati shida iko hivi. Hapo mahali mnafanyia biashara inafaa ifanyike maendeleo. Tunataka tujue sababu ya marungu ni nini. Ukiwa mzazi ukijua mtoto wako amekomaa, kama unataka atoe boma, unamuonyesha penye anaenda kujenga. Sasa tunataka mheshimiwa Otuoma atuonyeshe penye sisi tunaenda. Hapa tuko na wajane, hapa tuko na mayatima, tuko na watoto kwa mashule, tunang'ang'ana tunachukua loni, tung'ang'ania hapa tukilipa polepole, lakini tunang'ang'ana watoto wetu pia wasome. Lakini akitutoa hapa watoto wetu wakikuwa chokoraya itakuwa vizuri. Atujengee mahali pazuri, kwa sababu huwezi kuwa boma unataka kurekebisha jikoni na unaambia watoto wakae nje kwa mvua na hauambii wataenda wapi. Tunataka atuambie mahali tunaenda na sisi tuko nyuma yake, hatuna neno lingine. Tim mar Cameroon oloyo Zimbabwe gonde ariyo kuom achiel e alaro thuolo mag tuke mag AFCON higa manyien. Koke Group J mana Cameroon gi Zimbabwe kende